Nitie jana mar Oloo TV arwaki maindi en mar Kuku mar Wach mikelo ne kinde ka kinde kod an Jeff Olomado. Odiochieng' ma kawuono antiere kod apisa mabende ochung' weche mag somo e gwenge gi mag Luo Nyanza to moloyo e branch mar Kisumu. Biro nyiso nyinge kaachiel kod lemo ma entiere godo. Wadwa rango weche mag somo koni kod kocha kaachiel kod lokruok achiel ariyo ma bende osebedo e sekta mar somo. Weche ma bende oganda moko osebedo ka winjo maber machalo kaka mag weko mag chenro manyien mag somo kata the new curriculum bende biro leronwa odiochieng' ma kawuono arwaki ni machiegni. Arwaki studio. Erokamano. Moso ganda maneno TV mar Oloo nyisi gi nyingi kod lemo ma in godo e sekta ni mar Kuppet. Amoso uduto nyinga en Zablon Awange. Migosi Awange en jagoro, yani Executive Secretary Kuppet Kisumu County kae. Atelo ni jopuonj ma post primary, Kenya Union of Post Primary Education Teachers in Kisumu County. Erokamano nya Awange arwaki studio kenda goni erokamano kuom ka thuolo mari kata obedo ne dich kamano mondo mi watwagi kod oganda magwa. Kaka ng'ama olonye weche mag somo Zablon. Nyiswa ni to sani eri oganda osebedo ka wuoyo wacho nero mar chenro manyien mar somo kata the new curriculum. Nenore ni nitire sekta ma pok understand maber. Mano karo mane jopuonjo bedo godo Mombasa koya chande ne gin bende gigolo ywak ni gini inyiswa ni mondo wachake to ok wang'eyo pok wawinje maber ni to en ang'o mwachako. Chiwno alere wachno. New syllabus or new curriculum mar 2663 ni ema dhi replace 844. En ni higni ariyo nyathi somo ECD, higni auchiel primary, higni auchiel secondary. To higni auchiel ma secondary no oting'o higni 4 lower secondary gi higni 2 upper secondary. Alafu mbalariany nyathi dhi for higni 3. Koro to sani to nyithindo timo 844 ma oting'o higni 3. ECD en baby class, middle gi final. Alafu higni 8 primary, higni 4 secondary gi higni 4 university. 844 no chakre 1985. So setieko over 30 years sani. Koro 263 magido chakoni gitemo solve godo issues moko manie 844. Kaka for instance ni jo 844 kae no chopo kama koro wan karka penj kae manwang'eyo. Nyithindo piemo marach, nyithindo kwalo nyaka penj mondo nyithindo kadho dhi e skunde mabeyo. Ka gisechopo e skunde mabeyo go kendo penj kwalre for 4 kae mondo nyithindo dhi e university. No chopo kama koro A's ne ng'eny. A's ng'eny to ma chon cha ka ng'ato yudo A ne dhi timo medicine, law, engineering. Tindo chopo kama yudo ng'ato yudo A to wacho ni Bachelor of Arts ya mamiya. Koro chopo kama koro there's jok matimo university gi ng'enya kabisa. To moko yudo pass mark bene koro dhi e gimiluongo ni parallel. Somo no yawre. Emomiyo koro nwachopo e station ma ji universities ng'eny, graduates ng'eny to tich onge. Nyaka jok mosomo specialized courses. Koro we hope ni the new curriculum ni nyalo solve these issues. Wanyalo identify skills, wanyalo identify talents, to wachako nurture them chon. Iwinjo. Koro mi reduce ECD to mane kaka na winje kaka ja union. But wawacho ni as much as this new curriculum ni ochal ka gimober to pod en gi loopholes mang'eny monego bed ni loso. Nikech ka wawacho ni wabro chako talents, identifying talents chon. Wang'e ni talents pogrega. Wasega kate secondary kai, wasega in 844 kai. Wasega neno jomoko motimo nyaka law. Kose timo law to odhi obolo law ne degree no kuyo kete all kache no biro bedo jalendo. Waseyudo jomoko timo nyaka degrees mek engineering. Moko gin mana architects madongo. Kaka nameless. Ai obole kuro en musician, en koro gita emo goyo. Iwinjo. Koro ni koro new curriculum no ni 2663 ni en odhi identify talent ni chakre chon. Koro mari ne mitime up to the end. Yes, but en gi loopholes nikech require a lot of resources. To require a lot of resources gi. To first resource and the human resource and the material resource. The human resource en jopuonj. To 844 kai wan ka jo union wase go regi TAC ma employer marwa gi ministry mar education mondo mi wa jopuonj. Seche ma wuoye kae ni most schools skunde mang'eny secondary nigi jopuonj miluongo ni board of management BOM ma be ichulo mana gi school. Seche moko ta pesa michulo gigo onge nikech sani fee levy oketi ni Kuku charge extra fee levy. To jopuonj manie secondary gi okrom lessons ng'eny. Koro emomiyo skunde or employ the BOM teachers. Koro these 2663 nyalo succeed nadi ka jopuonj pod okrom. No wacho ni gisechako train jomoko gibro ndiko jomoko. Shortage ne was over 70,000. Ma jopuonj Kenya ma. Yes. To koro sani ubuke to shortage mro chande we must cover the shortage cha. You made moko to cover this new curriculum.
alafu wachnwa bende ni gidhi train jopuonj be. Yes. To jopuonj mosebedo train be pod thin completely to implement it. Mabedo train mondo mi implement. Awinjo kai wacho kai ni 844 ni richal ni enene oketo mana nyithindewa ni mondo mi ng'ato som mana ni odwa ni mondo kal piny. Asto ichaki wacho ni koro system ubiro manyien ni mar 2663 ni udwa ni mondo mi ofwenye ni to ng'ato nitiere kod talanta mane mondo unacha. Teme iswo pogruok ni ma indi koro di pogore na wacho ni macha ne chal mana ng'ato dwa ni mondo mi oka ginena mana ni kikalo penje ka in dhano. To ma indi to koro broad nen obro ng'iyo talanta ni koso bro ng'iyo ni penj bende. Okawach ni curriculum manyien ni ber as such. On theory it looks a bit good though there are some loopholes. To 844 na una timo 844. Yes. Gima 844 nokonyo wanjo kuma timo 844 mokuongo nwatimo subjects duto. The advantage matimo subjects duto ibedo expansile buongo ni yaure iwinjo kanye mahero go 844 over the former 763 cha mane ji dhigo de hacha ubongo ni yaure to kama jogi odhi oketho godo pe somo en kama over emphasis on education. Pressure ne nitie nyathi ma ECD nyathi ma baby class yudo kotingo bag kamae gi buge mang'eny koduogo ten gi homework to nyathi ni e baby class enja higni 3 en gi homework ma otimo maths otimo English otimo ang'o kochope final to is even worse koro dhi graduate mondo kodhi otim penj moro matere class achiel cha. Ing'eni homeworks mang'eny go make lower primary make primary gi make ICD seche moko nyithindo go nok tim nitimo gera gi parents ki nyathi bi ol kabisa to king'iya bag mane gitingre go to ka gisechopo e school idwaro thagi ka jopuonj nen gi pressure ma jotend skunde miluongo ni principals kata head teachers e primary okelo japuonj gi pressure mani idwaro idwaro manyo min koro min no imanye gi all means to principal ni ben gi pressure kiyudo min ma below 3 to iriembi tich koro pressure parents biro bedo kuomi iwinjo koro ka ne gisetemo ba upuonjo nyithindo to min ok yudre eka koro kuono chakre. Yes, min nyaka yudi nyaka yudi yo mora koro makuo chakre kwani lazima gigi nyalo ganyiew ochaka ka tugo inyewe mos parents nyewe janyuol be puonj be nyewe nyithindo be nyewe bana koro bedo a mega scam obedo ginene cartel kwanyo. Yes, ji manyo min skunde moko post abnormal min. Yes, imanyo min nyathini gi manyaka making scheme nochopo kama kata kipuonjo to nyathi kweri ni puonjwa gik mabiro exam moko go weri godo. Yes, are you sure miwa mo give us oil mwalimu give us oil miwa mo koro pressure was just too much then to get this mean. Yes, ninte gik moko ni tuition nyathi tieko somo kama godhiambo to kendo koro thi tuition holidays April August December mago to wacho ni mago reform koro ka tuition to it was a good reform yawa. Jopuonj be iyanyo ka ni jopuonj dwaro pesa jopuonj chamo pes parents. Okay, to nitie situations moko kata wido ka principals be overcharge parents for the tuition. To jopuonj mapuonjo to you get very nothing almost nothing to parents ka odich jopuonj go chama mana pesa wa ne pressure on the students, pressure on the parents, pressure on the teachers manotimo nyaka koro tuition ichulo pesa mang'eny nyathi onge time ayweyo go ofunda nyathi gi knowledge to ka nyathi osesomo kamano to kendo udhi ukwalo penj koro ipenjru ni what kare nusomo nang'o mayudo ka nyathi ofuafuwa e some schools nyathi ofuafuwa to towards the end nyathi wogi A- to kodhi somo embalariany ka gino koro. Yes, alternative ka giriek to gi avoid courses moko magalaga ma tek go to gidhi e ginene koro we were searching as education stakeholders no amanyo curriculum manyalo identify talent onego wabed kaka America ma nyathi nyalo succeed e gimoro ok en somo kende. Kenya ka we have perfect examples Wanyama Victor Wanyama. Yes, macha notimo chama form 4 be kokalo malich ahinya to sani msache mar dwe achiel nyalo run the education sector. Msache kata mar higa achiel nyalo run KPL masani jo sports pesa nyose ginene. Dennis Olwech is another case study. Yes, Ngwech ka jolango ringo mana for 1 hour osetieko eno oseloso pesa oketo mna gorofa. To meanwhile wane puonjo kai ido ngire madongo gi doctor chema yudo ema wuotho ndara ni haki yetu solidarity forever. Nyaka professors madongo poko chul salary CBA. Koro jok manoko somo to ng'iyo ni ka professors gi ma
gimuga kulale ridi daktache gi oluga onudi abene wanjo puonjok nwafuo abende wange ka bako jopuonja ma secondary wa demonstrate wamanyo CBA koro wate mongyo ni academic to konyal were godo. Academic is important for any society, but wamany other sectors mangat ma olonye gimoro tinyalo konyi laindi nino kaen iwer maber kaen ngwech ring to somo ni is still very important. Erokamana nya Awange obroka uyo matina kai tuwa rugi thulo marara yoko chini kabende warango weche go mar somo kod kocha maindi en lobeti. Kamoro maintie jera malolwe TV maindi en chenro mar Kuku mar Wach kod anje Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono warango weche go eko mag somo koni kod kocha mondo warangi ni to ginang'o gini matimore e sekta machalo kamaindi. Gima wang'eyo ni wan kaka oganda wadwaro mondo wajiwre kinde ka kinde kecho weche mag somo e gik mabeyo mabende nyalo konyowa e ngima. Chaka rwaki studio. Chaki moso oganda. Amoso uduto. Erokamana nya Zablon achaka rwaki kendo ne wacho ni ine patron mar Kuppet Executive Secretary Marko Jagoro. Erokamana nya rwaki kendo kane wadhi e yuto no warango weche go mag somo kiwacho ni system machon chane ne dwa keto nyithindo wani mondo obed mana somo mono maro kalo penj. To sani bende wacho ni koro new curriculum ni reti neno ni en gima nyalo konyo. To ywak bende osebet koni kod kocha. Iparo ni onyalo kawo time frame mane monyalo kawo mondo mi los loopholes gi mondo wacho ni finally new curriculum ni rikore en gima ber manyalo konyo oganda maonge kod ng'ikruok moro amora. Waneno ni as a union matiangi ne rikni ga ahinya nombwak niga kata gimoro maber en orikni odwaro implement koro ochakre this year lakini launching to bedo postponed to next year nikech wagoyo koka as a union wawacho ni gik mang'eny ma wacho ni mokwongo en mar puonj no then wa train jopuonj nikech jopuonj gi madhi puonjo be then wandik jopuonj wa change curriculum TTC sige universities wa ensure ni materials midhi ti godo gi important then penjre ni yawa seche mang wa identify nyathini ni ma dhiti mo physics ma dhiti mo chemistry ma dhiti doctorate okwa dongo wachake chona ahinya okonya chake gi primary kaka gi university no the new curriculum macho ni chako primary remember ni chako gi primary mifwenye ni ng'ane nyalo pare kada jukla saburo gi dogi seche magisedo max mang'encha to ni I want to be a neurosurgeon ka ko do bedo pilot to ka physics ni tech ma kata theory ne chama yot bange to ipoka ya neurosurgeon cha kare koro bedo na social worker university koro ukonya chake it's good to identify ndio lakini kawa chake ni koro identify nyathino tire bedo doctor kitoka do science malich ai what time itimo subjects moko to ai bangi to riere zika one be ni social worker do mano build cause wastage to avoid that wastage we need consultation emo wachoga ni one consultation is very important kapo kwa roll out gimoro to nyaka wapimbwa ngi all loopholes kitimo experiment nyaka bed gi control experiments piloting nyaka tim okay nyaka sitimo piloting no gi what results of that piloting but rikni man matiangi chema odoro the new minister miluongo ni Amina Mohamed o kikrikni moko for instance anyalo wacho ka buses to no wacho ni there's a law ma wacho ni buses obed yellow nyoro kanyo kwakni to ni by March adon buses go sebed painted yellow migi time frame manyo pesa mar buko gasi mondo obed yellow this curriculum gik moko karakishni winjo nindo gi minot nyakiriti dweche 9 moro e kiyudo ok ni ng'ena nwadwuor okeyudo mana mapiyo piyo matiangi ne nyalo kata reduce dweche mako ich onyalo reduce it from 9 months mano gine na hinya wakete dweche 3 nyathi mana mapiyo piyo mondo wayud nyithindo e primary secondary mago rikni no memetero ng'ato modonyo gi kuoyo ema nokwadwa gi kaka education ni mes to invest a whole generation emomiyo nyaka wakete ni watime maber wayie ni moko wakopo kaka kol kar buses mayelo wakopo loka 2663 ni kata just like 844 wakopo joloka go America and the rest girigo to kwa ka wangi setup mar kocha gi setup makoni setup mar kocha opogre jokar so much industrialized wan nyathi modhier
en somo ni ema nyalo ga konye. Kok somo kokonye to talent nyalo ga konye. Nikech ng'eny jo Kenya gi onge parents moko mabro weyo ne trust fund ni ma ibro chamo nyaka nyikwai. Koro education should be kaka nen ga choncha an ka education of education puodho mawuono we na onge. Education it should be gimoro manyalo golo nyathi ng'at modhier from nowhere to somewhere. To ok ni nyathi en koro itugo kod experiment maka tugo for photo be penj be itimo kamae penj be bedo released chon ok decide ni rem to kata kokadho be to onge fees pesa ma fees madhi form 1 kata madhi university iwinjo ng'at moro ma ng'at momeo chato nyalo ga ndreba dhi gine. Education should become more ma equalizer. Ji duto equal. To ng'ato nigi opportunity. Ka nyathi nyalo bedo doctor le to bedo doctor. Ng'ato nyalo bedo lawyer we bedo lawyer. To ok moro mani waketho gine ne wakadho nyaka ji wado nyathi ni nyaka bedo lawyer. Mane mi eno ka there is a lot of ways ng'ato timo course timo course to ka certificate no to gi graduation to kete frame mar ot. Da eno dhi manyo tich moro. Wok wakin mano rach, but we should be expansive. Emo mi wacho let us go slowly. Kata kwa dhi launch next year no onego adhi mos. Rikni ahinya the new minister we are not expecting much from her nikech jogi be biro ga bira gi hype mang'eny. Iparo nade samoro iparo ni lokruok mane itemo kel kod Matiang'i kirango minister makuro donjo ni Rimano Amina Mohamed. Iparo ni tempo ni bende odhi nyime koso dhi dok chien ahinya mochako ywagi ni oyo Matiang'i tukoro kare ne tempo mama Matiang'i was too high. It was too fast. Udano nenda directive kawuono ko chiwo directive to kinyelo kawuono mar passes kine masivi nyithindo kitimo amo kine jopuonj kitimo amo. It was just too much. Kine delocalization of goal principles kono with culture. Kine results exams obedo ginene released mar Kenya National Examination Council KCPE choko nono ose release man is okay to mar KCSE ose release ko se release to bangi to go join shebi penj chande manomiyo uchande rach. Nyithindo se sherekea ba nyithindo se nyaka ginene jopuonjo se timo nyaka party. I will cancel the results. Chon cha results bedo cancel kata kapok owuok donge. To results mama bedo cancel kanyo osewuok cha. Mano there is something wrong. To paro nade naneno ka ne duoko wuok mar klas 12 ne ugolo ywak kano wacho ni nyaka urange ni to en nono mane ok otimo maber ko sango mane ok otimo maber nikech nyithindo bet kane ng'eny gi ne ogore piny kendo neno kama na 70,000 kende machal ni oyudo alama mar C+ kadhi nyime. In ka ng'ama osebedo sekta mar somo ahinya iparo ni ang'o matimore mosetimore higni 2 mokalo ma koro keto duoko pogore koso kuone ng'eny chien koja chande to sani koro kuo omaki ne gidno ket kwa search and standardization na mokutim pressure be ng'eny checking be oktim jok mose nono gin jopuonj giwacho ni keto gi nono chakre saa 10 otieno nyaka saa 5 otieno saa 10 otieno nyaka saa 5 otieno chon kana nono in the 90s wachiwo saa 12 nono gi breaks at lunch time kendo wadok saa 12 wasetieko wadonjo kwan fresh jopuonj ket gi pressure kose ket gi pressure manono idwaro results Matiang'i idwaro results koro ini nono mana this deviation rate can be very very high. I mean there is those koro gi release mna bange ni results manyo chiwo kande ma skulu chande joka nyokopo wamaki iwinjo dware ni gitimo mar form 4 ni onge haraka ga jogi dhie college ni moko dhi nyaka September kucha onge haja mondo release results dutayi palo gabich wakwayo minister mabiro manyien jatend migawo no Amina ni mar form 4 ni uriti nyaka tarik adek do tell eko go release the results nango nikech akona haraka why give these children nyithiwagi chamo Christmas marach kabisa happy new year marach ni yudo C+ ni paro ni yudo B+. Yes. Secondly, what team standardizations, what team para checking mondo wa ensure ni nyathi ko do marks to en marks mar adier ok ni warimo nyithindo mondo pakwa ni ng'ane tiyo ok ni wawuotho e school left right center wamo manyo heads mukti mano tij quality officers quality assurance officers ok ni mara kinyo wasegolo ni buge koro wasemayu wan ginene buge kendo kiny wasebiro ni hakuna extra levy to wari ala nyithindo moko nyaka cham lunch fee in school kara lunch no kara duoke uru. There was what is called gikidongere ni avalanche of directives ne too much to gingat ma hyper yoni kine to baba gwecho ni we are already look cloud chat bini the confusion wadwaro some level of stability some level of sobriety gimoro mitimo mos nikech ma en education ma ok kiko bedo kod rikni mang'eny go ok wan machine kore wacho ni rikni ni ema samoro kelo confusion e sector ni publicity what
no hero publicity jomoko makotimo gima matin no ayweyo mesa ni to dwani jiteunge mesa mar matienge oywe kawuono iwinjo mago gik makwadwa yes yweyo mesa to yweyo mesa no jomoko bro neno to wacho ni ngani chayo mesa ne chale ler no oyweye ga momiyo koro wayie no timo some level of changes in the exam sector but no bedo ginene carried away he got carried away with those things ka jochako pake nitie kaka kipako ng'ato to gets ga carried away emano affected sani nyose dhi interior yes ineno ka nyose ringo out lo NRM to meanwhile Nairobi business to is okay koro wan dwaro ne mana maber kuonde ma intiere no to education sector kai wadwaro ni there should be some level of stability and sobriety ng'anene biro there are some changes mabiro matimre gi reforms gimoko beyo to nitie moko ma as much as gin reform not all changes are good by the way donge not all changes are good koro nyaka wa interrogate wangi some of these reforms wangi ni mane ma nyalo tero Kenya mbele education wise erokamano ahinya agoni erokamano maduong' ahinya Zablon Awange kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar twak kodwa e weche gweko mag somo iwacho ni lokruok ok en gima rach to kata kamano nyaka time e yo moro makare mochanore maonge kod rikni moro amora nikech rikni to samoro keto gik moko gore piny kata gik mabeyo agoni erokamano kuom chopo ka wachako yudo thuolo kendo chakwa waluongi mondo watwagi e Oloo TV anje Oloo Mbaka uritu masani kamano uru